Ramogi bang jatend migao mochung'ne somo Ezekiel Machogu golo duoko mag penj mar klas 8 mano KCPE odiochieng' manyoro skunde jonyuol kaachiel kod jopuonjre pod medo yudo duoko maggi. Kata kamano nitiere jopuonjre mane otimo maber e penj kata bed ni gikale achiedh nade maka gi kacha. Sharon Ong'ao miyo wasigand moko kuom jopuonjrego. Tok jatend migao mochung'ne somo e pacho kae chiwo duoko mag penj mar klas 8 mar higani. Morgi lopodo kwako thoth skunde kaachiel kod familia mane jopuonjre magi otimo maber. E kind jopuonjre mane otimo maber e pacho kae, nitiere jopuonjre mane oyudo achiedh nade makoni kod kocha e kinde mane gisomo. Kata bed ni giyudo duoko maber e penj mar KCPE. Achiel kuom jopuonjre makamano en Sylvester Ouma, japuonjre e skund primar mar piny owacho mong'ere kaka Migori Muslim, mane oyudo max 389 e penj mar KCPE. Sylvester modak gi min-gi e kar dak ma yuto ji nitiere piny mong'ere kaka Nyasare e kaunti ma Migori. Wacho ni okosebedo mayot ne en kaachiel kod familia mare, kaluwore ni ngima matek ma gidake. Owacho ni osebedo kosomo e kanisa mar Josalam otieno kotieno, kaluwore ni odgi onge kod taya. I was not able to revise due to some problems such as there was no any light at home. So sometimes I usually revise in the mosque. If it has gone to about 8:30, I go home because it has become when the darkness has fallen. So my mom is just a housemaid, so she can't afford the school fee. Bedeni ne obedo namba 2 e skundegi e duoko mar penj mane ogola. Sylvester bende ne okoluore tir gi somo kaluore gi achiedh nade makone kod kocha mar thieth. Of course, in class 8 I can say that I had been in class just for approximately about 3 months. Jatend skund primar ma Migori Muslim wacho ni thoth jopuonje ma osebedo katimo maber e skundno wuok e familia ma yuto ji nitiere piny, kendo thothgi ok osebedo kadhi nyime gi somo kaluwore gi onge mar omenda. 40 of them got 300 marks and above. Other learners who did well, but we are concerned whether they are going to join secondary school because these learners are coming from very poor and humble backgrounds. He doesn't have a father. He is sickly. He chose Mangu High School, and we don't know whether he or she is going to join the school. Warado kod Franklin Omondi Obot, japuonjre mane oyudo max 400 e skund primar mar Joel Omino. Franklin odagi jonyuolge e kar dak Manyalenda e kaunti ma Kisumu. Owacho ni sombe ok osebedo mayot kaluwore gi achiedh nade makone kod kocha magisebedo ka gikale. Franklin madwaro bedo midusa wacho ni ne otemo kar nyalo mare mar timo maber e penj kata bed ni ne nitiere gi achiedh nade mathoth. Nageno 300 gi 380, lakini kaka nayudo 400 nawuok to be nawinjo kamor ahinya. Kaka kadhoni ngimana mabiro ado bet engineer, to engineering nagombo bedo kaka nathin. Wuon Franklin wacho ni duoko mar wuode ne omore mokalo. Kwayo mare en ni piny owacho mondo sir jonyuol ma nyithindgi ne otimo maber kata bed ni gin gi yuto matin. Dak ngima odhi malo ni jite. Sana koro wan jomo dak kar dak mongore ni. Otek kodwa saidi nikech ka nyithindo in gi nyithindo adek e secondary school biro chuno ni nyaka koro yar lweti oko. Sirikal nyaka koro winja kech ka nyathi bende osetimo matek kama to onge kaka inyalo bane ni in koro keke dhi koma no luongi echa soma kata omino ka kendo mano ok bi mane mabro kelo problem. Achiedh nade maket kod mano bende okwako gwenge mag Mandera. Skund primar Malafi en achiel kuom skunde e kaunti ma Mandera mane oyudo achiedh nade kotenre gi nok mar arita kwe kaachiel gi nok mag jopuonje. Kata kamano, mano ne ok omono jopuonjre e skund no timo maber. Abdi Salam Hussein en achiel kuom jopuonjre mane otimo maber e penj bang' yudo max 403 makete japuonjre mar 2 motelo ne kaunti ma Mandera. Abdi wacho ni achiedh nade mane okale ne omiye mijing'o mar tiyo matek. Ingawaje tulikuwa na uchache wa walimu, tulikuwa tunafanya bidii ya mtu ajengaye kichuguu ili tuweze kufaulu katika maisha. Na sasa bila shaka
tumefaulu katika maisha ningependa nikuwe daktari nikimaliza shule. Jatend jopuonje e skund primary Malafei wacho ni monj mag jomaundu makinde ka kinde osebedo ka monjo gwenge makono osemiyo thoth jopuonje ringo makata chal mar somo okosebedo makare. We had very few teachers. There is also a insecurity problem. We have got most of our teachers are from down Kenya, than our local teachers, whereby we have also challenges in securing them. They are mostly sleeping and we take them to different places in the nights. So there's also that insecurity. Kinda sinani kod lek mar ngima maber e kinde thuolo mabiro. Ema thoth jopuonjre manotimo maber ne nitiere godo. Bang' kadho penj, wenge duto koro rito neno skunde mag sekondar ma ibiluonggie. Duoko mawinjore nego bed ni giyudo bang' tarik 16 mar dwe mokwongo mar higa mabiro. Mano bang' piny owacho tieko luongogi e sikunde mag sekondar. Sharon Ongao, Ramogi TV.